Ji ariyo owito ngimagi kaluwore gi monj mag jokuoge mag jamni e gwenge mag Pora manitiere imbo mar Samburu otieno mabenyoru godo odiechieng' ma kawuono. Jokuoge ma kamago ne okwalo jamni ma ok tin ne 30 kaka imiyowa ler kod jafwambo marwa Sharon Ong'aw. Magi gin ringre mag ji ariyo mane ochiel kod magina ma otho e kinde mane jokuoge mag jamni omonjo gweng' ma Pora. Familia mar ji ariyo mane otho e monj ma kamano opong' gi lit kod kuyo ka giwuoro yo ma wedegi ne oyudo godo masira mana giyudo mana ka girito jamni magi. Hii Kenya yetu tunaendelea kufa tu, hatuna serikali, hatuoni, na sisi tunalia kila siku, tunaumia sana, watu wanauawa tu kama mbuzi na hakuna reaction yoyote inafanyika. Tumechoka kupoteza watu, tumechoka sana, tunasikia uchungu kabisa, na tunaomba tafadhali serikali yetu itusaidie na ingilie kati. Jodak ma Samburu yuak kaluwore gi medruok mar monj mosebedo ka itimo e gwengego kinde ka kinde. Monj magiwacho ni oloyo mana timore Baragoi e kinde mokalo. Kila wakati president anatuambia try me, Kindiki anasema try me. Why don't they act by their words? Na hii valley sasa imekuwa valley of death. Na hii valley of death mbona wanakuwa spared? Kwa vijana ambaye imetoka Baringo anakuja kufamia Samburu na hakuna mtu anaongea, ni machozi mpaka lini? Vijana imeisha, watoto imeisha, ng'ombe imeisha, tumekuwa maskini. Je, nani ataokoa sisi? Ni Mungu tu na serikali. Gavana ma Samburu Lati Lelelit oseyo okang' mager timbe mag njore mosebedo ka medore e kaunti no, kochiwo siem ne jonjore mondo ochung timbe majendeke. Tutajaribu kupigana na hiyo, tutajaribu kutajirika hiyo mambo ya mengine. Na tumeleta special forces, we told you watu wasiongeza mtu. Kama ni mtu unauza risasi, utajua vile utafanya. Utaenda mbinguni. Kama wewe mbinguni, hivyo. Komachielo, jochiwarita kwe bende wacho ne gidhi nyime gi nonro mar yango kendo ndhiyo jonjore mosebedo ka kelo achiedh nade ne jodak ma Baringo. Sharon Ong'aw, Ramogi TV.